Koyo ngamo di school kendo nge somo. Report ya no se somo. No somo kata mar linda wananchi mane riambo cha. Koro nge gima wacho. To propaganda mar party ne ok oyiene mondo mi onyis oganda wa adieri makende. Adwa duoko weche ma koyo okelo ka. Mokwongo, weche rowere tije rowere. NYOTA en World Bank project. To wan wang'iyo niya, report ni en report ang'o? Nikech ji paro ni, koyo giri paro ni mae report mogik. Mae gi mogik ma koro report kose ondike ni progress report. Progress jo kisungu wacho ni tiene ni pod odhi mbele, pok otieke. King'iyo kuma wantie nyaka kuma no ayaye sani. Broad based kano biro okelo political stability. To tich ochako tiyore. To sama tich tiyore to nenore ni kara rowere mano dhi ndara mane dwaro tich ka. Mane ng'anyo ka. Rowere 840 nose dhi register e NYOTA mar World Bank. Nikech political stability, World Bank okelo pesa. Koro wacho ni rowere mano ni ndara gi wamigi pesa 50,000 ng'ato ka ng'ato kaka grant gichago ohala. Namba 2, nitie gima ni kazi majuu. Kazi majuu en kuma rowere kore manyo negi nafas to gidhi tiyo loka. Rowere 540,000 mano statistic man kacha. Mano ok wacho Okango, mano wach statistic musekel kacha. Then nitie gima ni recognition of prior learning, RPL. Yani ka in rawera ma makanika, irawera ma carpenter, isoma gini ti andara kacha, Oyugi East kacha, Kadongo, ti yudo rieko moro. Koro imi certificate moro, wacho ni koro in makaniko wuon manyalo loso gari. Mano rowere 90,000. Koyo kia mano. We wadoge koro wacho chudo. Joma no hinyore. Koyo antiere panel mar chudo. To kani ng'iyo panel cha gazette notice wacho ni Kenya National Human Rights Gazette mogik ema koro loso framework cheni ere jomi dhi chul gi nang'o kiwango mar hinyruok severe, mild, kata kamano ng'ad lweti ito health mana kamano. To king'iyo IPOA miwinjo wacho no, IPOA en independent institution. Gin koda bed maandamano onge, maandamano nitie tich dhire. To kata kamano, ndalo maandamano go te, chakre higa 2017, ne gisebedo ka compile report, mana kaka Oscar wacho cha, report gin go. Koro ging'eyo ni nyaka kawuono, ji marom kama emosehinyore. To jogi, king'iyo, nikech gitiyo gi jo health be, gitiyo gi police, gitiyo gi DCI, ginyalo quantify, gwacho ni approximately pesa manyalo dware en 2.2 billion. Mane kuma pesa ya koyo. Okay. Gigi okleka. Gigi nitiere statistics mitiyogo. Katieko. Yes. Nitiere wach moro ma devolution e 10-point agenda kacha. Kane pok progress odonjo, pesa manitore e sirikende mag gwenge ne deko. To nyaka ne tarik 30 dwe mar 6 higa 2024 Gabich, yes. Pesa poko deko nyaka sani. To pesa cha, chik bende wacho niya, atamalo, at least atamala paga beach mar national government te. Onego bed nitere county gwenge ma county. To sani, king'iyo, ne gitero pesa mar bilion 415. Ndalo moro cha, noter bilion 385. Tiende ni koro gini tiyo. Mae progress report koyo. Progress en niya, to wasego okang' marom nade. To wan kanye. Diber ni okang' magone rach, okang' ni bedi wadhi maber, wanyalo dhi maber. Emo me wacho niya, kwariwore jo kanyana. Pesa mabiro e gwengegi, wariwore uru, pesa gi obi, watim gi pesa gi e yo midwarore. Nitiere wach moro kama dunga ahinya, wach mar weche mag mibadhi. Nikech pesa to nyalo dhi e kor gweng', to mibadhi nitie. Iliego kane nitie kaka oseket kedo kod mibadhi, kachiel kuom chike mokalo. Chike ariyo. Mokalo e bwo NADCO report. To Oscar openjo gimoro ka ni ang'o momiyo ere kaka ok nyal chak mibadhi ni dwa ket koro yo mane mosekalo wicho wil go ing'iyo mabiro koso nyaka koro wang'e mosekalo gi mabiro to ere kaka idwa tim mapiyo ka ing'eni king'iyo report mar Zani, report mar 10-point agenda, giwacho gilieko kacha ni convictions 89 osetim. Teni joma noketore e mibadhi ji 89 osetwe. Kes gi osedhi mbele court, moyo ni gitimo makosa otwegi. To ipenjo maber. Chike kapimi iti wacho ni chike gi bedi kony geng'o mibadhi. Ana wacho ni chike nyala geyo to timwa kaka oganda jotich oganda ema biro konyo nikech pesa kotere gwenge mag county kata national government ka to ng'ato neno pesa tikwalo pesa
ka in ng'ama lweti yot e kwelo to pesa ko kata chik nitie tibiro kwala kwala. Koro wacho niya, progress report mwawacho mar chik mokel mar iluongo nang'o conflict of interest act ni 2025 nyalo konyo. To gima duong' ahinya nyaka koro wang'e ni ere kaka wadhi rito pesa. To mar ariyo nitiere weche moko kama ni kalam inyiewo siling 80 e county te duka kidhi tier kalam inyiewo siling 15. Atiyo mana gi example. Mano de geng' nang'o. Koro emomiyo ineno ka wang'iyo weche mag ethics and corruption. To ethics to wachang'o, to timbe jogi to wachang'o. An kaduoki mayom but yes, an aneno ni wan kuma ne waonge. Ne wan kuma rach, to report ni osesiemonwa yo manyalo dhi kuma ber. Omiyo waonge lwedo report ni to jorowere te king'iyo report ni maru nikech e gima duong' ahinya report ka en tij rowere. Alright. Koyo ijuga Okango lere